George Bati. Mokwongo en mos mara makende ne anyuola mar Nyagoro, Mama Phoebe Asiyo. Apani ni Ramogi TV ka e wabedo kode gi tudruok mogik ka Captain Charles nodhi dalane e chenro mar duol mobet kode piny mogo kode mbaka malach. To chien kanyo bende ne nitiere sigana moro mane watimo mar group moro mar mine machweyo agulu Wikondiek ma ne en e patron margi manopimo ni nitiere kit luo moko ma kaka TV mar Ramogi kik wawe momiyo notimo maber motudowa gi group mar mine no mane apani ni waoro Latano mobet kodgi piny moneno mowacho ni agulu go ok usgi mana e chiro kende. Gin agulu ma idho nyaka ndege dhi pinje maoko kaluwore gi tudruok mare gi jogo mong'e mang'eny. Agulu gi ne idho ndege tidhi usgi e pinje maoko. Koro en kuyo marwa makende e lo tim maduong' mar Ramogi TV gi Ramogi FM. We mondo awachie nikech koro iseluonga na jaduong'. Hika bro nyiedhore. Ne atudora gi weche ma Phoebe Asiyo ne timo ahinya ahinya to mag chungo kendo siro tend mine gi tiyo achiel e siasa gi mine. Nyalo bedo higa mar 90 kata 91. Ne nitie gimoro ni iluongo ni League of Women Voters. To League of Women Voters ni kanya paro maber, ne giwuotho e kind oganda nikech Kenya nochopo kuma koro dhi e multi-party mondo gikone mine mondo omanyie kombe mag telo. To kata kopogore gi manyo kombe mag telo, to mondo mine bende ong'iye ni kura mabiro ni duondgi owinjore. Mama na Canon Margaret apani ne en achiel kuom jogo mane itiyo godo nikech nobiro ga gi buge mang'eny mag League of Women Voters go ot ka wan Bondo to naneno ga gi ka gin e ot kanyo tisomo gi gik maga mago to ng'isi ratiro mag mine e paw siasa. George, we mondo awachie ni jowetena gi osewacho malach e wi ji ariyogi ma koro wewa ma dongogi. An adwa ng'eyo ni to puonj mane ma josiasa masani nyalo somo. Ahinya ahinya to kuom Mama Phoebe Asiyo. Mama Phoebe Asiyo go siasa ne higni go duto mokiwinje kama ogwere gi ng'ato marach. Mama Phoebe Asiyo kanie od bura tidhi yudo chike manotere mbele od bura kaka jaod bura nikech mano e tij jaod bura. Adwa penje jotendwa masani manie od bura ni nyaka ne yiergi bende nitie ng'ama nyalo chung' e bath chike mosetere od bura. Nikech tij jaod bura maduong' en loso chike, tero pach ogandana to ging'iyo ni to piny owacho tiyo nang'o. To ahinya ahinya en loso chike nikech chike ema bero oganda. Adwa penjora ni to kuma gintie sani ma koro nya neno kaka giywago Mama Phoebe. Adiwa ahinya ahinya to mamine manyalo chung' to koni touch Phoebe Asiyo ni an ema koro an kode, an ema dhi medo rienye, chike maloso matero e od bura gin magi gi magi gi magi gi magi. Bro bede maber. Nyaragoro ka nitie podium niloso gi jopiny to wacho weche makonyo oganda. Weche mabero ngima dhano. Ok weche mag awacho koso ok awacho. Ok weche majaro joma oyiere. Ok weche modok korka chiena ni mane ka koro chalone ka gima oloso gi jopiny. Josiasa waduto te nyaka ng'iye ni kit siasa mane manogoyo. To mago to higni kande. To gi sani gi lony gi tudruok manitie. Ging'iye ni aubed siasa ne ma gigo sani, ogandawa kaka joluo de wan kanye. Siasa mamuol, siasa mang'iyo ni jopiny onego go hatua kowuok ka kadhi kacha. Siasa maneno ni ka in jaod bura to tiji nitie monego itim e od bura. Ok miel kor piny. Jai, ang'e ni kapok